report no mar JLAC owacho ni jogi ne chalo jomo ndhogo piny, ne gidwa kelo lweny e piny, treason, matiende niya indhogo pinyni e yo moro ma samoro piny nyalo wang', dhano nyalo tho, gik ma kamago. Koro nodhi okawe to dhi obiwe to bedo gimoro maduong' nikech jogi kanyicha ne duol mar IBC ma bende otelnegi Wafula Chebukati ikore mar lando duoko. Gin kaka commissioners ma ujore be neteno Chebukati ne giringo gidhi giloso aput margi moro ma gitwak gi jofwambo ka koro pog tipo e diere, jomoko ni Serena, jomoko ni Bomas. Koro gino ichung'o gi lange wacho ni mano ne en gima ne dhi ataro mar katiba nikech mano nyiso ni temo chiero jopiny juok gi mar mondo mi gidonji e lweny, to mano ne nyalo wang'o piny, nyalo ketho piny. Koro mano giwacho ni mano ne dhi ataro maduong' mogik gi katiba. Gimachielo bende ni dhi ataro gi chike matayo chenro mag yiero, ma bende omiyo jakom mar yiero thuolo mar mondo mi taa chenro mag duolno. Koro ni pek manitie kata rach manitie maduong' mok nyal ng'uonne en ni jogi be nodhi ataro gi dwaro mar jopiny ma kaluwore koda gima ichung'o wacho ni nogo ombulu moyiero ni William Ruto jatelo. To koro jogi gidwa biro balo e nyim jopiny e seche ma iwacho ni tielo 12. Koro mano ni noketo piny Kenya akirikiki, kendo noketo piny Kenya kamarach, kendo ne en kamoro matut ma kaponi ne jopiny oling'ore sechego to ne nya wang'o piny. Koro mano en ketho maduong' mok nyal ng'uon. Koro giluwo kode katiba ka gidhi kode kamano. Jatend piny bende kano osemi thuolo mochugo koda ka aput ma be nochugo e yor aruya kaluwore kod bedo ni